yudo ni osebudho kabisa e dendi. Onyalo bedo kata mana dweche 2 kata dweche 3. Lakini ka pok obudho, seche ma pok obudho no, e diere ka biwinjo ka iyi moro be chak dugo muori, winjo ka iyi kuot, ma kidhi e cho to muya wuok mang'eny. Cho be seche moko yudo ka dhi mopogore opogore, seche moko yudo ka en diep, seche moko makore kendo otek makore in gi constipation. Koro mano be en achiel kuom mago gik ma H. pylori kelo. Chutho to bilhazia. Bilhazia wayudo ni en oyudore e pi, to onyalo donje kamnie. To kochope kamnie to yudo ni owuok e kamnie to onyalo donje i dend dhano. To kodonje dend dhano to onyalo donjo through the skin, manyiso ni odonje piend dhano. To seche ma yude cha, onyalo dhi odonje e kori, seche moko jomoko dhi odonje e igi, jomoko to dong' mana gi e pien kanyo. Ma seche ma yude tineno ka nitie rash moro kata ruodho moro manyalo wuok e dendi, ma be seche moko winjo ka nigi guonyo. To kokamano to iyudo ni kodonje kori be ibodhi yudo ahonda moro madhi wuok. To ahonda no ema seche ma kaka sani wan gi floods, koyudo ng'ato manigi kuonde manitie kuonde machalo kamago, achiel kuom gima onego bed ni wang'iyo en bilhazia. Malaria. Malaria en achiel kuom tuoche machando ji seche machalo kamagi. To liet mar del gi jony mar del e ranyisi madongo dongo monego bed ni wang'iyo, gi wich bar. To seche ma ng'ato nigi malaria, winjo ni ka ebe kata chiemo ok odwa. Owinjo ka dhoge rach. To seche moko be kech. To kong'ok ni wach ok ochiem, to ineno kogolo iluongo ni bile gi dho ngere. Ma seche moko injo ka gimoro nitie makech mawuok gi iye. Mano nyiso ni ok ochiemo. To magi ranyisi ma malaria ni godo. Kuom miyo manigi mapek monego bed ni irito e yo makare, malaria en tuo ma kaponi winjo ka ng'ato chako ywak ni winjo ka wiye bare to dende jony, dende be lit, liet moro be nitiere, onego bed ni ringo kode e osiptal mapiyo mondo yud thieth e yo makare kapok. To tuoche mopogore opogore ma bende nyisowa ranyisi magi ma ji onego bed ni ng'iyo nyaka sani, nikech kinde ka kinde iwacho ni ponono kata ka ng'ato tuo hewo to moko